Erokamano ahinya Jojuma. Wadhi nyime kama anyuola mar John Ogutu, ja Kenya, mosebedo ka puonjo e piny Tanzania kuom thuolo mar higni 10 manyocha onegi e kinde ng'anyo e pinyno, onyiso ich wang' margi e wi kaka sirikal ma Kenya ojwang'ogi e chenro mar yudo ratiro kod duoko ringre dala manitiere e kaunti ma Siaya. Anyuolano wacho ni onge kony moro amora ma giseyudo kowuok e sirikal kata mbetre mar piny Tanzania ka dwaro margi maduong' en ni sirikal okonygi duoko ringre John Ogutu dala mondo gikowe kar yweyo mare mogik. Chris Owino nigi ler mathoth. Lit kod kuyo mar wito sulwe mar anyuola nenore e wang' Jennifer Atieno, nyamin John Ogutu, ja-Kenya mosebedo ka puonjo e piny Tanzania kuom thuolo mar higni 10 mokalo, manyocha ochiel kod magina e kinde yiero maduong' mar piny Tanzania juma mokalo. Oko mar mbetre mar piny Tanzania pacho kae, Jennifer Atieno kod owadgi machielo Evans Odhiambo chieng' goyo e lweny margi mar manyo ratiro e wi tho mar nyathigi. Wan wawito nyathiwa manodhi Tanzania, osebedo Tanzania kuom higni 10 kaka japuonj. Ok nodhi kaka jogo manodhi dwaro timo lweny kuro, to kuom hawi marach wayudo ni ogoye risasi kendo picha nonyisowa ni ogoye risasi 2 e toke mopodho gi bund iye. Safar margi mar yudo kony mar duoko ringre japuonj John Ogutu pacho kae osebedo gi midhiero mathoth ka iterogi e apis achiel nyaka machielo mar sirikal. Wabiro e ofis kama nyocha watere barua manyiso ni wan gi chandruok gi nyathiwa man kocha chande, to jogo mane kane wachiwo barua chieng' wuok tich nyaka kawuono onge gimoro amora ma gisenyisowa. Okoth noneg kara ka kwa en ni area gi nikech kata joma kadho ineno ka ng'ato chopo iwe to ng'ato wacho ni ei si ni mwalimu asa kufa. Koro ema wakwayo akwayo jood bura, president ma Kenya go foreign affairs minister gikonywa. Kata odoko ni chenro mag sirikal mar piny Tanzania to dhi nyime kaka pile bang' Samia Suluhu Hassan chamo muma chieng' wuok tich jumani, anyuola mar John Ogutu to pod chandore e dwaro margi mar yudo ringre mare kata yudo ler e wi kama ringre mare nitiere. To en nyathi ma chakre tinne, en nyathi mamuol maonge wach gi ji kendo kata koko ok ohero. Koka nye wayudo ni onyalo tho e piny mawendo nikech joka ne gore to masira mar bunde yude nobedonwa malit ahinya, ok ne wawinjo ka mor, kwa mor e chunywa. Kata sani ok wawinj maber, wawinjo matek to wakwayo sirikal ma Kenya gi sirikal ma Tanzania mondo giyudnwa konyruok, gikonywa mondo wayud nyathiwano mondo oduognwa body mare mondo waiki. Anyuola mar japuonj John Ogutu ohum nono kod piny owacho mar Kenya kuom ling' thi kendo dino itgi e kinde ma gin to gichandore ka dwaro margi en mondo sirikal okonygi duoko ringre John Ogutu pacho kae mondo gidhi kowe kar yweyo mare mogik e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Mabiro e kinde ma jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni sirikal timo duto manyalore mar duoko ringre John Ogutu pacho kae. Dr. Raymond Omolo olero ni piny owacho dhi miyo anyuola mar John Ogutu kony duto koting'o nyaka duoko ringre pacho kae, chung'ne bero mar dende kaachiel kod ting' mar iko ringre mare. I have been in touch with my colleague in charge of foreign affairs, and there is already the contact that has been created with the embassy in Dar es Salaam. So what I would urge the family is that we are doing what it takes to be able to make the necessary arrangements for making sure that that particular case is handled in a manner that is respectful. E komachielo, jatend migawo mar weche maoko Musalia Mudavadi kod mbetre mar Kenya e piny Tanzania oyango ni gisetimo twak kod piny owacho mar Tanzania e wi chal mar jo-Kenya modak e pinyno. Migawo mar weche maoko osingo ne jo-Kenya modak e piny Tanzania ni idhi rito ratiro maggi kaachiel gi miyogi alwora maber. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.